wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng' wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari wa osechopo e studio. Nitiere kaka wapake ga penj laktar. Kato mano to kadhi nyisi, wabo nyisi bang'e matin. Daktari machiegni e penj laktar. Kaka wache ga pile pile kugitwa nyingi in wuod kanye. Ilony e weche mage keto wadonje to kachiel kachiel. Erokamano. Aninga daktari Dennis Miskela Mbega. Anu wuod Nyakach ka bodho Paponditi tie skul tulo manasome koro lonye weche mag thieth mag joma mine ka gynecologist usipika pagani daktari ya wanawake rafiki ya kina mama koro kawuono abiro mondo ago mpaka gi osiepega ma joma mine lakini chuo bende warwako kicheni kama dichuo ka obedo empowered e health mag joma mine bende mod lead e weche mag family planning tiro mo yuka mapeke clinic kata mana supporting a during the pregnancy gi delivery koro joma chuo be warwako kawuono mondo winje mbaka mwagoyoni rafiki ya wamama machiegni e chenro mar penj laktar daktari wacho ni bas machiegni penj laktar kawuono adwa ni wagoye mbaka kotenore kod chandruok mabende osebedo kamako joma mine kuom thuolo malach mokalo daktari jomoko bende thothne wacho ga ni samoro en wuok ka gima oir ng'ato jomoko bende wacho ga ni samoro en hawi marach amomiyo gik makamago timore ne ten chandruok mosekelo midhiero kachiel kod kuyo ne joma mine mang'enya en ich masiku wuok daktari wanyalo wacho kata ni miscarriage thothne kwanda tamalo wadi mag joma mine mineno kaka rafiki ya wamama ama iye gi wuok kata magi biro ni en gi ich to bang' dakika matin iye wuok kwanda tamalo thoro chalo ganade. Erokamano. Topic makawuono en topic maber ahinya nikech en topic mosekelo lalruok mang'eny e weche mag udi mosekethore ni ng'ato kata okendo to owe dhako ni iye wuok kata ng'ato odhi kata depression kata moyudo stress nikech ich mawuok ma okawo kata ngimane koro en topic makawuono en topic ma ber ka ji winjo kendo winjo maber nitie mothers in law moketo daughters in law gi pressure wachni to ka gichiko ilo gi winjo to gibo duoko pressure no piny koro ich mawuok nyalo bedo ni en ko adi fine mondi ni ng'ama miyo kosegamo remo onego bed ni kaka kawaida mwe chopo dweche 9 kata jumbe 40 ikwang'eyo ni koro saa mar konyruok ochopo to nitie siku nyalo bedo ni ng'ato ka ogamo remo to isiko wuok to ich mawuok ocho ni wach makawa in a normal setup atamalo 30 mag ich wuoga without jiko ng'eyo 30% of pregnancies end up in miscarriage majikia miwacho ni ani ni maybe dwe oleo at dito biro bang'e ni ena yudo bok matin ka dwe no biro 30% mag ich wuok ma jiko ng'eyo kapok ochopo that ipok jako kwano ineno but e kawaida ko chako wacho ni kakoro ichako bedo waluongo ni moseng'eni koro ni test mi yudo ni ipimo yudo ni ise gamo remo to ai jowuok to koro ni bedo gima ng'ato kawo kaka kawaida kata wach ma kawaida ma ije ma around 20% tamalo 20 ma wuok wegi oseng'eyo koro ni en gi ich kendo osepimo ma labda osechako clinic adno ka koro ochako koro ich wuok kendo bedo gi complications mogo koro magi modhi focus on that one ich moseng'e kare makata wuon go chako incrementally ne osegamo remo wabu mulo kwanda tamalo 30 ni okang' machielo kata kamano en gima oganda wa bende ber kang'eyo ni kwanda tamalo 30 ni ang'o matimore momiyo ich nyalo wuok mang'eny kamano to moro kaka in ng'ama miyo king'eyo no wuok to kata kamano tiere ma in owuon ing'eyo ni ne antiere gi ich asechako dhi e clinic to iyo wuok seche ma ich wuok daktari ang'o matimore ing'eni kaka jok Africa ka luo kae wach mar gamo remo gi ijno en gima ji ko as casual ni this just ni en tich mayot ni maka ich to ikwano dweche 9 tise konyri lakini sani ke piny malony sani ji realize ni kara gamo remo no ken tich mayot infertility but mama ka ng'ato segamo remo onego take a very close notice to ka sani be josomo ma ji ong'eyo ni ka dwe oleo ni tidhi tipimo ting'eyo ni in gi ich to ntiere kaka kiseng'eyo ni ngi ji yedhe ni chako muonyo mag clinic ntie ka dwe chako clinic ntie picha ni goyi mondo ikose goyi scan ni ng'eni nyathi obet maber tek ng'e kaka ji ipango waj ijno lakini kineno ka ntiere gino ni early trimester loss ka ich wuok e dweche 3 mokwongo gima kele opogre gi ich maduok bang' dweche 3 kadhi mbele gi nyathi minyuolo ka koro bogno ma koro nyathi obedo gi weeks kaka dweche 7 gi mbele ni premature ita bogno ma onyalo survive to onyalo survive ko tieng didek nikech kisungu kata weche thieth wapoge didek trimesters dweche 3 mokwongo dweche 3 ma idiere gi dweche 3 mogik ko kaka dweche 3 mokwongo kae ma ichuke mang'eny mogik
to ich kowuok dichiel mokwongo kaka jothieth ok waket buok ahinya. Waketo buok ka koro ich osewuok mokadho diriyo. Kolo kiso ni recurrent pregnancy loss. Ich masiko wuok saka sa. Mane makuro kaka jothieth wakete attention koro. To wagisi joma mine bende niya niki gamo remo to ich owuok dichiel. Kata ka ni kata pok waketo raise alarm cha. Ber king'eni kimako ich kendo. Tidhi e clinic kanyo ni last time mana gamo remo iya no wuok. Ko daktari kata nurse ng'eyo ni ma en high risk. To sasa mise lalo ich diriyo koro. Kapok imako ich mar adek. Koro nyaka ibi e clinic mwang'ini test kapok igamo remo madidek. Nango kich sare kisi gamo remo to iwuok no it affects your mental health. Pachi paro ni melokre. Koro e first trimester ka gima kelo ich mawuok sate no. Mokwongo en ni kabeni kit remo mar ngama dichuo gi ngama miyo no ni chromosomal. Maybe tuo manie remo manie genes gi e kind ngama miyo ngama dichuo. Maka giloso nyathi to ka nyathi manyalo survive. Ngeni nyasaye be nyasaye marauma. En ka igamo remo mar nyathi ma chromosomes gi kite oko chano gi mar dak outside the womb. En ich mok donji gi. Ko ka siki wuok to nyaka tim chromosomal studies. Ikawo remo no medhi mapim mang'enia ni bentie tabu mar chromosomes mano mokwongo. Mar ariyo en ni ndiye tuoche moko kata infections moko maka mama nigo to isiki wuok. Ndiye tuo maginya kaka syphilis, kilo tuo ndiye viral infection kaka measles, rubella, so infections moko bentie maka mama miyo nigo to siko iye broga wuok. To siko bende kaka mama miyo omako to kilo nene ok kilo maber maybe ngama odhero sana no starvation daluma oro ngi miyo chiem maber feeds gi ok ber to bende nyalo kelo ich mawuok. Then kare mo bende piny anemia. Ka jo ma wuok ka luma tire malaria ko ngano gi malaria maybe anemia remo dok piny koro ijino ok nyal develop maber ebe ich nyalo kelo. Na malaria be kelo nyalo miyo ich wuok. Just malaria. Gitu mar sukari. Mano be tuo ma ji kiasan ngeni ji kaling ji kani tuo ni nyalo be rembi tikia. Kuri nani geni ngama miyo ni ngama dende bere ni healthy ko jeni ok nyalo be tuo mar sukari ni. Kuka yesi kuok to the first test mwati mogande wapimo sukari. Sukari lo kende makolo angeni mo miyo sani wach ma ich wuok mang'eny omedre majikia. Madira stress ni ng'ato mani gi tuo mar sukari. Kata kama siko iye wuok ko gamo remo nyaka odhi opim tuo mar sukari ni. Kamano. Mano ko the first 3 months. Mwang'eyo. Mugi kaja nitiere bende joma nochuo mopogre ni uterus agulu mar matingo ich matingo nyathi shape ni nopogre maybe fibroid odonge iye makama nyathi ni atache kanyo koro nitiere fibroid okuodo kanyo koro ich ok nyal nyathi ka attach koro ich wuok or ka chuech mar Nyasaye agulu no ko chuere ma complete koro ka nyaye odonjo gi ngo ni biconduit uterus koro kanyo bende nyathi ok nyal attach madong maber mano nyalo miyo ich wuogi. Talking you a duche adek madire kali woni second trimester losses. Ko mama pi idig mada yin jo mami nonge. Ni kisela ki lalo ich mokwongo dwe mara uchiel. Ich mara re dugi lalo dwe mara beach. Mi mara adek lalo dwe mara ngwen. Mozo ni en ich ma the age mar ijino reduce. Manya pia no chigni chopo. Ko gilal ka uchopo ka duche mana uchope mokwongo cha. Reducing gestational age. Mana ko tumre kama tungeni problem ni cervix. Neno aguch nyuol ni. Boy kama beni inyuol go ka de labor. Your cervix is weak. Kuro kanga 3 kilo ne medre to yao do agulucha. Kasapodi. Ye kasapodi. Incompetent or insufficient cervix. Mama no wate woni ki magamo remo koro bire clinic ma waneni koro. To timo scan wangyo niya into do agulu no bore rom nade. Boseja ko yaore, oseja tiboka obabo funnel yeah, funneling. Kuri matimo go scan. That's why it's important niki bire clinic kise lalo ich mokwongo. Mare didek. Nyaki bi wangeni test mane mitimo ni. Then dire ko ich ma dugu dito wuoke dweche mambele gi. Dweche mara uchiel abiri. Abiri ko esiro third trimester loss koro. Most common cause makelega en kama miyo maybe tingo twins drude. Ko geni drude kaka gima dongo to maybe gidi rekae nyalo kelo ich ma wuok. Mari ga miyo ni ko yudo too much pressure hypertension kata giddo tito lungo ni preeclampsia makuro mama ni pressure mare mo medre nyalo golo ich. Mara dek en ka miyo
oyudo stress nyalo golo ich kata e first trimester second or third ngama miyo yudo buok moro kata stress moro kata olalo tich kata chwore okosone kamoro ma wuok lalo ich bentiti kamano ni trauma traumas gi training ng'ato nogore piny kata yudo kata dichuo gi dhogi ngama miyo mogoyi miyo ma wuok timre mago bende koro trauma kata ngama miyo ting'o mzigo mapek ma ochukre oting'o osomo pi kata koidho gorofa jomodak maybe Eastlands osomo pi e stairs makoro that pressure nyalo miyo ngama miyo bende lwaro ich. Koro there are different causes ma kisebiro mibiro e clinic mwaneni mwago mbaka mwatimo ni test wangeni kara in gimo okelo problem nini nyalo bedo ni en infection kata nyalo bedo ni kata gimo nogoyi kata nyalo bedo ni nitie remo gi rem jaduong' ni wakawa pim wang'i ka bende kitu the genes ambatana gi wach mar mako ich. Iwacho ni ng'eni ka remb jaduong' ni nyalo donjo gima daktari e kidienje mopogore opogore chakre dweche 3 mokwongo dweche 3 dweche 4 mar 2 kaachiel kod mogik thothne ich thoro ga wuok e okange mage ma thoro ga bedo mang'eny mokalo mokwongo dweche 4 3 mokwongo gi koso mar 2 koso mogik. Ich ma ino ka jopiny kata jotuo kata joma mine biro ne clinic kabisa en ich ma wuok e dweche 3 madiere gi kata hizi mokwongo cha maybe pogo ng'e maber ni en gi osegamo remo mari kata ka iwuok obo we ni ani kata mana dwe madhi e dwe nyathi pok olosre sechego koro mana ka clot ma wuok remo momakre weri mano mana dwe kata mana ich ema wuok. Yes. Koro middle kai dweche 3 madiere gima ji medo ga bede iro ka ng'ama miyo nyathi osedongo chako clinic dwe mar 5 wuok ko mane time most women biro e clinic. Yes. Seche mago mpaka ni daktari samoro jo Philip kaachiel kod papechwa bo miyo wapichni mopogore opogore seche makaka od i nyathi chal kaeto nikech nipimo kacha ni e kidieny mokwongo onyalo wuok nikech remo ka ok owinjore kaeto bende samoro ng'ama miyo nitiere kod tuoche mopogore opogore kaka tuoche mag nyaye nyalo miyo ng'ama miyo wito ich kaeto niwacho kacha bende e kidieny mar 2 ka nawinje maber ni samoro dhod nyodo kata cervix nitiere kaka ombekni kata oyarore makoro nyathi wuoka ka sapodi wabo yudo pichano mar od nyodo kaka chal cervix kaka yawre kod weche makamago. Adwa ni mondo mi inyisa daktari risk factors ma bende nyalo chwalo ng'ama miyo e ong'ala manyime kopogore kod winjruok mag remo mar ng'ama miyo gi ng'ama dichuo mok winjre risk factors thoro bedo mage. Kamano kuom penjo kapok aduoke dang ni jopiny ok ong'e ni wach mar ich kawuok masaka sano ok en juok. Ok en juok. Kichalo kaka luo waji okelo ni ng'ato ka iwuok ni ng'ane oire kiani ni dagi moro kiani nyiek mamagi modhine ka juoga inogi ok en wach mar juogi ok en wach mag chira kata richo mar ng'ato timo en purely science nitie gimoro mosekethre ma nyaka gi tut mar wachne to nyaka jopiny ng'e ni the number 1 risk factor makelo gini en infections. Tuoche mag infections go bedi kata mana ni kata jo malaria nyalo kele kaka luo ka malaria ng'eny umenyo ma miyo ka gamore nyako dhi opim wach malaria nyako ninde net to ndire kata malaria prophylaxis tablets miyo gi e clinics ka. That's number 1. Number 2 bende another thing makelo trouble ni kaluo en wach mar anemia remo mani piny kaka mamiyo ok ochamo balance diet rembe dok piny malaria dok rembe piny or ndi tuo ma sani wang'eyo ni sani ko ji temo gomba kane lakini tuo mo ko for some time ni sickle cell minyolo ng'ato gi rembe ka ok en shape ma kawaida ko ga remo ni ilo en shape mar opao a sickle shape ko ga remo red blood cells go shapes mag cells go ok kawaida to cells gi dito dinre e spleen no ke tako hapana spleen to spleen ketho remo ko remo gi sasa spleen ketho gi anemia dok piny ma sickle cell en tuo very common etienam pega e chwecho nya sani okelo tuo ni mondo protect against malaria lakini kodo sani ko osekadho level ma protection now a big illness ma intumi ika mogiremo kama mama kata baba ni kido mag sickle cell ni to kudhi ukendru mu nyolo nyathi kata mu gamo remo to nyathi nyalo yudo tuo no ndire carriers to the non sicklers mungu ni manto kama ni sickle cell kodo sickle cell is a very very big concern. Mara dek en weche mag sukari. Sukari no be a very very common cause mar loss mar ich mawuok obed ni ene trimester mokwongo na mario because of what? Seche ma miyo nigi tuo mar sukari
Yoka blood vessels kata mishipa magremo ka. Mar nyathi ok losre maber. Kula dhino los ka placenta na biro oko develop maber mondo attach. Gini nyathi madonge chiemo, oxygen, nutrition te donjo through biro cha momakre gi miyo. Ineno. Kuka gino ko develop maber too much sukari okelo problem no. Nyathino cannot develop. Mar ang'wen en wach mar that dhod nyodo. Minoko ogor kama maber dear length mar centimeter 2.5 ka mbele. Moyo that's a good length. To ko trine man a short cervix dhod nyodo ma check. Ma en ko ndire yedh manyaka mi koko mi yath ndika kitwange to ni max stitch McDonald stitch jo mamiyo mang'eyo ni ngane ma inya wuok sani ko the hospital odhi e theater mondo twange ichalo ngami ka usi twango godo do kibeti titwange machimo ka miyo koro chopo dwaro chiko ekedhi igole mondo koro okonyre koro the important mondo joma miyo malalo ich is dweche adek makati katigi ongeni on the third month ke gamo remo to segisi ni maybe ijini lalo dwe mar 7 au 5 second trimester kanyo koro wakawi to wachako clinic immediately ni to ka around 12 weeks dwe mar 3 kama to wateri theater. So it's a 30-minute procedure, very simple procedure. Mwaka watu wango donyo kanyo gi usi, to tuwe mwake not. Konyo miyo support, edo nyodo makoro mpekeni chakoro okbedi. Then mugikeni kapo kisiko igamo remoto iwuok, nyago iscan, kada kao se uwuok, kada po uwuok, ngeni ya, to bedenti fibroids, ngeni walls kada mana ukuta mar do nyodo. Ema fibroids bete, koko diyo dongo, mo donjo space anya pi donge no. O affect at growth, but I think I get attachment to the placenta. Ilere maber mokalo. Daktari olere maber mokalo nyakora Ramogi Ajwang to wach mano wacho ni odwa ni mondo mi okete maino ni gini oken juok. Gini nyalo timore okang' moro amora dweche adek mokwongo, dweche adek mar ariyo, dweche adek mogik. To en ang'o mathoth ne ng'eny manyalo kelo gini tuoche kaka mar malaria, tuoche kaka mar sukari, omedo tuo mar sickle cell. Mabende sani wacho ni ng'eny mokalo e gwengewa mag nam. To ok mano kende kapo nono ni dhod nyodo cha bende kotudore maber kata iyod nyodo cha nitiere kod chandruoge kaka fibroids. Fibroids wasega wuoye kata kamano kete mana ka nikech waka uyoyo ka waduogo to wadhi nyime kod kidieny mar ariyo. Seche mwaka uyoyo ni tudi kodwa kokalo Facebook page wa en page laktar gimora mora madiher mondo bipenji daktari rafiki ya wa mama inyalo penje obiro duoko kikisud kata matina. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwa Ramogi Ajwang piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Ajna, aniluonga ni Masisa Tendara. An kende magologa wache dhoji wija. Nuswa. Omiyo ininego jaodi. Nuswa. Okiduloso. For KPLC tokens, Villa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Chieng' tich adek ka tich adek. En oketho piny to pod ogo. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo losgo kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bari.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ich masiku wuok sate. Mokwongo nyalo wuok e dwe mar 7, mar 2 dhi wuok e dwe mar 4, onyalo wuok e dwe mar 3. Daktari wacho kacha ni maa en gima katimore to nyaka ibed machiegni mokalo kod daktari. Maka pono ni pok ichaki mako ich kendo to bed machiegni gi daktari ipimne gima osebedo ka dhi nyime kit ngimani. Daktari thothne wantiere kor gweng', samoro ng'ato neno chenro ni tentiere kor gweng', to opoka yie wuok ga e kor gweng' sate. En ang'o monego bed ni ng'ato timo seche ma yie wuok ka entiere dala? Erokamano. Kapok adwoko mano ntige mane wiyo wil go mane nyaka tapar ne jopiny. Ni achiel kuom gik manyalo kelo ich mawuok kendo bende ma wiyo wil go en yedhe ma ji monya athoyaye. Ma ng'ato kia ni oyudo infection, oyudo yath mane omwonyo. Wiye bare okaw yath mane omwonyo. Yedhe go ndi ng'ama miyo manigi ich, different drugs will be classified mopogre. Di class A ma safe a pregnancy, class B mantie some risk, class C ma ntie absolute contraindications. Ineno. Kuro jo pinya kage ni ng'ama miyo ma osegamo remo kik munya yath athoyaye. Mokwongo. Number 2, yedhe munya yedhe mag nyaluo ma ni madha yath ni iwuok koro ni dawumi yath mane imadhi gikube kata ni igamo ni gisegamo remo to yudo some problem tisi ni madha yath ni kia dawa ya Masai kia ang'o bomedi remo. Don't take any drug. Kiki mwonyi yath mora kiki madhi yath mora obed mar science, obed mar nyaluo mama miyo kapok daktari opuodho. Mwana yo pinye mano kane wiyo kudawi. Ka wi poko wil gi mano daktari. Iyudo ga seche ma ng'ama miyo samoro pek. Kidieny moko chani wacho ni en gi moko nego beni wakawe e yoro yiem. Ni en automatic ibro mako ich ibro nyuol kod weche makama nego kawe gi pek modwarore godo nikech oseyudore ni kata weche mag fertility gin fertility bende koro ntiere chandruok mokalo e kindogandawa. Yes. Weche mag gamoremo is no longer just a walk in the park. Okay, kaka chon. Yeah, chon. Kata mana wacho dosa ya sayonia. Ng'ama miyo ng'ama dicho kokendore. Imiyo gi at least 1 year. Eka gigam remo. Because almost only 70% ataba probably kende ejo ng'ama dicho gedago nyalo gamo remo within 1 year ka giromo. Shows you ni most of the times kingato gamore watch ma is a normal thing. And something very important and precious manyaka ji pay attention to. 1. 2, nyaka partner jo piny bende enia ni seche mise gamore mono nyaka chak clinic as soon as possible. Sani WHO ni clinic idhi ediboro. Ok nyacho mane dhi kia diriyo didekcha kia dingwe pana. Sani clinic idhi ediboro mondo eka ng'eni risks go bedo picked up early enough. Tuntire problems mayalo arise right tago kwelo wuok ng'ato owuok to kodhi hospital. Mokwongo maya yo piny ng'e en ni ka wuok to kodhi hospital inyalo medo lalo remo, hemorrhage. Mama ne gima nego mon e piny mangima mogik. The highest killing reason for mon mapek, pregnant women en kuvuja damu. Yes, wito remo no. Ma most of the time ni wuok eno weni dwe mobiro. Kadho week mokwongo, week mar ariyo pod remo wuok. To kodhi hospital okete maneot. Kubi ya to faint of hospital. Mama ich mawuok nyaka kauni manani. Mar ariyo, gumi ya kidhi hospital ich mawuok en ni ka wuok. To yini in blood group O negative. Kata mana AB, yani blood group yen that negative. Then you get rhesus antigen. Mimbona mwana nigi blood group mar negative. Any letter A negative, AB negative, B negative, O negative, any negative ka in godo. En ng'ato maka iyo wuok ntie nyaka chuoye sindan mar anti-D. Gikade be ni jaode nigi positive to nigi negative remo. Nyathini anuuk ni kit rem nyathino kaw mar wuon gi mar positive ni. To ka kit rem nyathi o mix gi mar mama ma negative ni. To mama ni koro bed gi antibodies. Kata gik ma neno ni nyathi mora mama mako ejne en nyathi ma wendo. What is it as a foreign body? Koro because that antibody mako ni mama cha. Any other ichmomako after that bobo duka wuok. Emomiyo ichmora ma wuok nyaka dhi hospital ma chuoi kongeni ja negative. Chuoi that anti-D. Very, very important. 3, any ichma wuok no nyalo infections. Maybe biero kadoko wuok rare wono kuk tema ber. We do infection from that.
Of course I can't state enough what matter me declare mag chuny ma depression mara mo chuny ka lalo nyathi maybe nyaka timni counseling emomio is important ninga mamio nyaka ko lalo nyaka dio hospital kata mna ko se wuok dio hospital gi kana ni bo wuok te ye be ligo go wuok te to booming problems to ndire be another condition miluongo ni cancer ma iche makelo carcinoma carcinoma en seche ma nyathi biro losre placenta losre cha to placenta nyalo multiply e yo moko winjore ma los cancer ma se ko ni nyathi ma donge yi kara en biro yes moloso cancer carcinoma men cancer men donjo nyaka obwongo is a very very fast multiplying cancer berne any one of the few cancers ma thiethre make dhi mogo chamo ne kaka pattern no olosre mabiro lose pattern luongo ni snowball scan tikawi titeri tigole tichako mi chemotherapy yedhe mag cancer mi chang maber make ka iwuok to ni remo wuok to kidok dala pod remo wuok ka dok e clinic kendo jak iluoki kendo iluoko yi jak duga nyaka tang ma yedhe madhi pimi mang'eni to bende ni cancer mar ijicha mago biro loso cancer very very important mondo jopiny ng'e. That's why mano momiyo pile wajiwo jopiny sasa mang'ama miyo nigi ich nyaka odhi pim kit rembe mondo ng'e ni ka iwuok obo dwaro sindan cha nyaka odhi pim kiwango mar remo manie diere ka en gi anemia kata rembe ni piny chak mede kata miye yedhe mimuonyo ka yedhe mimuonyo ka en gi ich mamedo remo medne remo no nyaka odhi miye tembe mag malaria gi net mothiedhi mondo ninde ei net nyaka odhi mondo goye scan ng'eni to gima donge yien bo en gima en attached properly bodo go maber placenta no bodo omakre maber mano momiyo ka pile ni go to the clinics ich tindo keni jibe ne dala manya chon mane jibe da beta to iwuok ga to ka to iri yaudi weja gima da ko mana rio kuma da ma ipudu ko ga kendo kana okeni kana kitrebe genes e mako chromosomes kana mo kethre very very en ma nyaka wajiw motegna ahinya to bende dadhi bende na pata jopiny ni ich ma wuok kara nyathi menyuolo ka pok ndalo no chopo ma dweche 7 aboro nyathi yes osebedo ng'ama dhano kendo inene ndi picha mane okel ka en now oseform maber to nyathi ok nyal yweyo kende nikech lungs ge oboge poko machua obo poko otegno koro ka nyathini bende nitie causes makele kaka nanyisi ni pressure jopiny jiwo ni ng'iyo kodhi e clinic kiki wugo ko pimi pressure sasa mi donje clinic no kare mi pimo ga pressure sate sasa mi donje clinic ten pressure ma kana wi ka bari ni ya bana ni kana ni na hola pana pressure which ma bero no kilo kuta ma ngama mi otidi kuta lakini mo kadho kiwango cha ngato no ka wange lelu wi bari to wange jako lelite jako go ko some ringing noise eite yako chak tang pressure no mostly chakre dweche maga beach ka mbele from the Dumera beach kuna pressure nyaka ngi wachine nyaka miye yath ko beni emakelo problems which the problem niko kidhi mo tak thiedhe maber wota mo nyathi dongo luongo ni growth restriction nyathi ok dongo maber to ko dhi mbele ni to nego nyathi ko sirego nyathi mine bonego kada man tuma sukari bana ngisi ni nyaka pime kimako ich nyaka pime dwe mar abich auchiel nyaka pime kendo gich sukari bende golo ich to sukari bende go nyithindo Maka miyo nya odoka nyathi mas odhi clinic kila kitu ko sawa to ndio mara boyo ndio mara chiko ni odhi nyuol next week nyathi otho ye nyathi kuro kutugi nyathi mose dongo maber mose losre makata ko gol mo nyuol ka nyathi mose dongo sukari kare monego nego nyithindo to golo ich bende daktari wa make makakanyo en twak mapek mokalo kendo en twak mamor ni kawuono wagoye mbaka nikech osekelo chandruok e udi mang'eny kotende kod iye mawuok sate samoro en chandruok mar remo mar ng'ama dichuo ok donji samoro gin tuoche pressure sukari manego nyithindo nego joma mine nyakore monge jwang magi gin gik minyalo geng magi gin gik minyalo thiedhi daktari wacho kacha ni pom nono ni sema ko ich obedi yath mar nyadukani mar science obedi yath mimadho kube werigo chomri gi laktar tir laktar molonye weche mag joma mine kaka daktari wa studio e ka obro pimo ni kendo obro wuotho kodi okang' kokang' waka uyweyo kidieny mar adek en mari penjo duto te ma idhi bedo godo go simu mondo mi ipenj daktari to kapono ni producer na omako simu kiki ngad simu obo omako simu kato bro chwalo na kaito daktari bro dwoko penjo gi duto te omiyo kidieny mar adek ni kik bai kata matin.
Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. I'm not broke, Bwana. In fact, I will never be broke. Underline the word never. The fact that I cannot lend you money is because my cash flow has been affected by the lack of sufficient measure of value to qualify my mobile wallet to loan you something. Just so you know, I'm on a small financial off-peak. Omera, kwa sasa mimi sitaweza kupatia wewe kitu. Enda kopa kwa bank. You know my capacity. Dial *811*402# to get cash flow. Riwruoge makedo ne ratich oganda odonjone ogai mar obila kod duol mar IPOA e wi nek mar jopiny bang' yiero ma higa 2017. Visa ambayo imetustua hata sisi zote, ambayo inahuzunika. Ikiwa itakosekana mtu yako vile leo ametendeka kwa sisi, kesho anaweza tendeka kwa rawera majahigni 25 mayangore ni nyocha oteki kendo ma olalgo gi ji ma okong'e gwenge magi Sibania okwany ringre e kisima. With effect from today, wase amuan what the made of fares were with 20%. Weg matatu gi tuktuk Kisumu lando meto maratamalo 20 mag nengo wuoth kalore gi pek mar nyiewo mauta. Machiegni kendo pej laktar kokali Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu, wacho ni ma en kidieny ni kenda mor mokalo ne atire kod simb John e line. John, hello, pej laktar. Hello, I'm John. Apenjo ni ya. Machiegni John, wawinji? Jaoda lalo HD. Oselalo HD rio, mokwongo nolalo ko jadwe news. Alafu mara riyo kaka lalo ko jadwe chare. To da bang' mano be wasebedo kwa neno daktari tiwacho nona iye ko pim scan kata kogo gine ultrasound chato neno ni gik moko beyo koro tamwa nang' motimore. Daktari,
Apa ni iler ne John maber gigo manyalo miyo ng'ama miyo wito ich nikech mokwongo no wicho dweche abich gi nus, mar ariyo dweche adek kanyo. Kigo iye picha to iye ber. Debede ni ang'o matimore? John bende osepim ng'ane ka rembe winjore kod remb ng'ama miyo ni? Koso. Koro John na winjo penjo miwacho no. Kendo doko yiro kamano ka ng'ama dichuo kao initiative ma atua mar go simo mondo ing'e. To kara ni gima nyalo golo ich gin mopogre. To kino ka ich wuok e dwe mar abich ar wuok dwe mar ariyo adek kama. Manzo ni en ich ma kata ni o reduce. Kana en haya, kana en malo dweche mosedhi mbele mosegwaro ko bedo machuok. Manzo ni onyalo bedo ni en wach ma cervix. Kata mana dhod mar nyodo. To dhod mar nyodo ing'eyo mana ni en shora kata ka en mombekni ma ich nitiere. Mara ariyo nyalo ni en gi tuo mar sukari. Ni go picha no kende i just tango ni picha ni different test. Kata mana pi mopogre nyiso ji ranyisi mopogre. Ko go picha gima neno mana kacha en ni fibroid onge iye kanyo. Ing'eyo ni shape kata mana chuch mar od nyodo chalo. Mano kende picha nyiso. Pod nitie test pi mar sukari mar pogo pime onge ni chal nade. Pogo pimo onge ni to bende en gi tuo mora kwanza en infection. Rubella, measles, syphilis, mago pogo pimte. Mara adek, pogo onge pressure. You know, although pressure to mostly be a trimester mogwaro mara adek kocha. Ma alikani kon. Pogo onge ni kane inyugo no ka remo mano ugro mo timne pi mar kido kata chromosomal studies. Daktari adwa ni make maka kanyo pi monego beniti mone jaod John gi akaw Sophie ka Sophie poko lalna. Sophie, hello, penj laktar. Hello. Sophie, ting dondi malo matin kiye. An Sophie. Hello. Wawinji? Koro aseni skari diriyo. Na ni skari mokwongo ka ni 4 months. 4 months. Mar ariyo ni skari ka ni 5 months. Koro kana dhi clinic to daktari teno ge gima ninyisa koro kana dok miscarriage mar ariyo osetimore to kani lesi cervix na loop. Koro apenjo daktari ka mano McDonald nyalo bedo kare koso. Antiere kod simu to kata kamana kwa yunu tingna duondo jowinjo wagi malo mondo mi wawinj gi maler nikech wawinjo ka duol ni piny mokalo. Amachiegni Victor penj laktar? Hello. Hello. Yes, machiegni? Pole sana, erokamano ahinya giting'onwa duond gi malo matin. Wantiere kod John, wantiere ka kod Sophie. Ne wantiere kod test monego beni timo ne jaod John. Yes. Yeah, kata duoko ni en mar Sophie gi John both very. Ni ing'eyo mana thieth mitimo kose ng'e tests mitimo. Koro nitie pim mopogore manyaka tim seche ma ichugo. Kanacho ni ka en trimester mokwongo nyaka pim kido mar remo no. Nyaka pim weche mag infections. Ineno, ka en weche mag fibroids nyaka go picha. Ko the fact no go jaodi picha wani ni chuch mar iye kata shape kata mana growth onge iye. Ni warule out mana wach mar fibroids ni me kende. Pokwa wach mar infection. Pokwa pimo sukari. Pokwa pimo malaria. Ineno all those things. Momi nyaka ochopi e kar thieth. Kapoko mako kapoko gamo remo kendo nyakubimo mi daktari historia neno to be daktari molonye weche mag ikeni jo piny bene sani poko ng'eyo ing'eni kidie dispensary no nurse tiwacho ni maybe neno laktar the health center paponditi ineno clinical officer e pachi ineno ni neno daktari the ir daktari molonye weche mag thieth masani most of them at that level yudo gi county hospital kaka Kisumu County boy doge Kisumu district kacha jo TRH Jaramogi Migori County Referral Hospital Homa Bay. Antiere kod simbuini kata kamano antiere kod penjo mane openjo ni McDonald's stitch nyalo konye koso wabodhi kanyo kaseka usimbuini. Winnie, hello penj laktar.
Hello. Machiegni Winnie? Yes, no penjo niya. Hello. Nyamera no neno gi beach. So no yude ni nen gi fresh alafu no yude gi kumar meningitis. So natimo penjo ni ang makelo ga meningitis. Daktari. Okay. So mokwongo en ni meningitis abo chako gimano ka dok chien. Meningitis en tuo mar infection moro amora mabire obwongo. Yeah. Because nyalo kata yudo tuo modhi e obwongo pneumonia. You can also have infection in wangi, may you infection in wangi. Same thing, kind of infection of the obwongo. Only meningitis. Go to bacterial, viral, fungal. So people man calling you man mako mioni. Pressure bende pressure to age for 5 months is common. Belgano or yodem me up is what my what the fever and a lot of complications. Mara de can ni so fi watch man McDonald's stage. So fi wabonga mrangeyo kila McDonald's stage kai se gamore mo mara dek I kongi dek di daktari mo ngi everything en sawa I de gamore mo tibo go I picture neni cervix ni chal borne romnade ko mbek ni then around the mara dek able to most of the time as doctors or quality all that process kwa sababu ni easy cook do second trimester kada do dik makati katiji from the word to go kiba go mara dek what wangatwanga gino ana McDonald's stage to protect you yes anyalo ka simu machielo kiyena simbe ngeny mokalo mine ntiere kod chandruok antiere kod Morin simu Morin hello page laktar hello daktari machiegni daktari winji okay and the problem yet I don't miscarry 1 month ago to kana just to no follow up no ko chira sindan mora but yat mano mi mana brufento samano kinna kan kapoki ya wuok it mano ko w no penyan gi fibroid kuro gino sanda tena na loti mona ya oksa sama icho wuok nyaka luoki kai yo wuok to idhi tigo iscan tinyo ka benintire biro modong no retained product of conception benintire biro modong ei ka biro wuok yodong ekiluoki sometimes any complete miscarriage or wuok te koro nyaka luoki mara rio any ka in fibroid koro gimetio ni kikigam remo kapok ogol fibroid no koro pangi kise chango maber mondo bi mondo watch fibroid no ngini en size mane mondo gole kai gima duong to mogi gani kai ilalo ich nyaka dhi mondo timni counseling nyaka hochunyi ino kata kasi magorego minego duoni kata mirima ng'eny duoni kabisa you get a lot of pain and mental anguish manyake dhi timni counseling kigiwa ni bodhere igolo ijino kuze gukni ido kadoka oriendelea gi maisha nyaka dhi mondo timni counseling and joma chuo nyaka jiw gini ng'ama miyo ma iye wuok bang thieth kada hospital gigi mige ja hochu mondo hochunyigi to en hochu mar professional hochu mar jakanisa miwacho wach mo machamondi scientific counseling mi ingise gimo timre yes man elena ingise kubeni jalemo and all that faith you progress in got the God faith what faith ni to you need more of scientific counseling come on angi Georgina line Georgina hello penji laktar hello penji machiegni Georgina yubiyo maber ariyo maber Georgina apenjo niya anangi 31 weeks time ti kancha vete mik mogi classic no tani not tani tani nyatio be koro gino sebedo ka chanda ni timo nango ntere shida momiyo bet ama ngekara temo no bito nigi sani shida onge no bro lokore mane penjo machanda inyalo nyiso Georgina nango daktari no nyathimo be gisogolo ni bridge onge makosa mosetimre nyithindo nyalo bet nyaka dwe mar 34 weeks 35 weeks to ka nyathimo ba tuke ng'eny ich ma siko gwecho to chikre bo odhi molokre mogo ka tira mo bedo ja ku chung kendo molok wiye ko gigi luor mami eni ka sama iko nyuolo ochopo maybe 36 weeks kai tidhi to go scan to ageni bose lokre mo bet maber lakini kidoje leba ka nyathi ma ndalo no chopo hapo to bet to ko nyaka wapang nyuole e yo mar theater nyaka timne yengo chona mane mani nyuolo ji bridge ni nyuolo nyathi mo bet cha tindo kadho mane fiko dia wa ni timo ni ngaro di rwa i mono lok nyathi no ni external cephalic version
mano tindo kwa tim sani yani ka nyathi obet to ichopo liberty to ni bero daktari dwani mondo mi asome penjo moko kata kapok asomo penjo gi picha ni dwani mondo mi wapuonjre godo ang'o Georgina iwinjo wach daktari kik ibed gi luoro kata matin nyathini biro lokore ka sa ochopo to kata kapo ni ok olokore ibiro nyuole kaka owinjore nikech ageno ni dhi clinic kaka dwarore daktari picha ni dwani mondo mi wapuonjre ang'o inyalo chunga picha ni gima dwani jopiny mondo ong'e nadwani jopiny mondo ong'e ni nyathi ka dongo ei min mare to dwe mokwongo pod nyathi ma pod ok chal dhano ma ich ene ich makuwuok to ka remo kama ok ding'e remo una momakre ka dwe mar ariyo ka shape mar nyathi chako neno e dwe mar adek kuma e trimester mokwongo dweche adek mokwongo ma ijini gima golo ijini at this point most of the time en ka kit remo opogre kod infections kono no ka nyathi second trimester kai ko mathe ko duong ko no ka weight neni nyalo bed ni nyathi ko pek ma yawo dho nyodo my cervix mana wacho ni borne on will be at least 2.5 centimeters ko ka en short cervix to ombekne nyathi ka kilo ne medre onyalo lwar ko kila no ich mokwongo dwe mar auchiel kai to ombekne gini every time gima ombekne it gets worse kala lawo medo tiko ko gani ich mar ariyo obol wuok kai ko ombekne zaidi mar adek ko di wuok kai it keeps on reducing okichop kai mano ich milale second trimester ko third trimester kama nathimo sichako nyalo kana dak outside lakini support my machines ko en mo time sukari pressure emakili kana gini infections kana to trauma kana to ogoyo mana wale jopiny modonge to gingeni my wall kana mar nyodo maka kana gi fibroid to nyalo wedi kana fibroid okut kai or for example fibroid obet kama men wall mar odnyodo to fibroid no di okut kai ma placenta cha attach ma nyathi ko chiemo da jo kum nyathi ko ka kanti fibroid okut kai placenta no kana biro kubimoko kama ber ko ich baga biro to wuok ko mane mo miyo nyaka tim scan no kamano weche mag cysts daktari bende nyalo kelo ga wuok mar ich cysts ok nyalo kelo wuok mar ich ko cysts ne sasa mangato oloso tong or ovulation to ka tong no oko where of dai oko tho mowuok to kut as a cyst ko cyst most women mine mang'eny nigi cyst go only functional cysts ok en gima bogo ng'ato en dine mane bedo ka en gima cyst no odhi onalre kuom stock kama donge no komi rem kata kelo bleed otherwise most cysts is just normal the only time anyaka go itang ni cysts area ko kilo other complication mako go scan ko duong mukadho 7 centimeters jiko wacho ni mama ni so en cancer because some of the cysts you know in cancer mar ovary ovarian cancer mano mbaka mambo go chiemo ko bro chima cancers but eno ngi wach mora more wach mar ich mabuk daktari kotenre kod chenro ni kaka ne wapange nitiere penyo madhi mana aboro mokwa mulo kuom ranyisi ka ng'ato osewito ich kata ka ng'ato osewuok ere kaka onego beno chako mako ich kendo kopogore kod mano bang' thuolo marom nade gin penjo mang'eny mapok wamulo bende pok wawuoye kata kamano nikech antiere kod dakika achiel kende to chenro ni rumo adwani mondo mimur na kar mental health kaka onego beni rito joma mine ma samoro iyegi osewuok mondo mi rit pachgi e yo makare kochakore dala nyaka ka laktar to chenro ni ok watieke nikech ging'eny mokalo kako nego beni gengo gigi kako nego beni mako ich to kakisewito icha kako nego beni en thuolo marom nade dweche ndalo jumbe koso kawuono nombe kampeka ma wach ma pek ma do wach ni within 40 minutes maka kwayo to nyalo pang mo wach the next phase gi jangene ni jo piny ma gik mang'eny penjo beng'eny ma da kwa mondo waduog mondo wawach gi je kata mana signs and symptoms ni ng'eny de ga iwuok to wada wach ni sani for now ni ich ma wuok anu ya dir ni oken wach juok number 1 2 ich ma wuok en gimo ma en pek ma as a family miyo gi dichuo nyaka ting ka mora chiel gi familia mama iwuok e mama ni stress nyaka tir kum jaocho mental health ka ingama dichuo wuothe safari no gi jaodi inyise hera ke wuotho gi ni oken dwaro mare ko iwuok mi mede stress next time gamore mo kendo ichaki lu stress e wiye inyo dhi wuok kendo the daktari gynecologist ngamolo ni chwag mine mondo ngisuni was a problem to check that journey pamoja ma en click midi kama dwe ka dwe kikare bia chiwana iyo ukita ko di mana almost week ka week kiwo tu kodisa fano nyaka mwisho ngata ra chunye to kiki we dako kiki beri midekre ka kora ngimani
dhi hospital thieth nitiere kendo walonye weche mag konyo ich mawuok sate. Erokamano nya daktari. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kinyalo chiwo namba mar simu? Sani atiyo hospital ma Kenyatta to clinic mabende nitiere Ngumo kendo ni Janis Medical Center. Koro ng'ato nyalo biro Ngumo omanyi Dr. Miskela kata iloni Imara Medical Center bende watie Imara Daima kod Kenyatta kata inyalo bi Facebook imanyi Dr. Miskela then yoro na inbox to awuotho janini ma en safari ma kwa wenga mami wuothe kende na kwa makre kaka familia kaka onagi mondo akony jogo ma nigi thagruok ni. Dr. Miskela adokero kamano rafiki ya wa mama ageno ni kawa pango ni ejuma mabiro kata juma machielo chatibo biro mondo matie kidieny mar ariyo ni kapok wawicho wil kamwa we godono mondo mi wayud kaka wanyalo konyore kaka joma mine kod joma chuo kod familia nikech kapo ni icho guok manigi ni mano en kwan mar family mondo ok piny moko adwar ni mondo mi otimre kamano. Kamano kuom Radio Ramogi kuom kela kai my topic ma amor kuom wajo kendo dabo duogo ka na faso yudre. Daktari ma Ramogi TV mokende jo Ramogi. Ramogi TV. Yes. Erokamano yakata kamano amor en gimoro achiel amor mokalo Nyasaye ugwedhi. Asante sana. Oken juok jahera mar penj laktar. Mine maga ya wuoyi, mother in laws. Owach kata ni pressure ma iketo ne mondi ya wuotu seche makoro ich wuok sate. Joma chiwo pressure miketo ne mama ni seche ma i wuok sate. Samoro in mantiere kod chandruok rembi ok winjre gi mare. Samoro tuoche nitiere ere kaka wuotho kod miyo ni mondo mingima ne obed makare. Ok en wuoth mar ngama miyo kende en wuoth mar familia. Ne jogo picha mawa eruru kamano makende ne producer na Papecho Koth erokamana nyanya meja. Erokamana nya Philip Ochieng mano director na anyaka kendo die chieng machielo ani luonga ni Ruth Otieno ngima en mwandu oriti masane.